Mopogore ma ok mag sirkal dwaro mondo mi piny owacho oruch chenro mar neno ni chenro duto mag thieth morochi kod chike manogol kod piny Amerka odok e wang'e. Riwruogego olero ni chik ma kamano chungo tije mag ji mahewa 35,000 kendo miyo ute mag thieth maromo 120 olor, gino ma koro osechako rocho ngima oganda maende nogeno kuom chenro ma kamago. Ka giloso gi jofwambo, riwruogego wacho ni kata obedo ni chenro mag chiwo yedhe kod mwandu mamoko pod dhi nyime, nitiere chenro mamoko mochuno mag siro jotuo ma sani koro chung'. Gi duol achiel, gidwaro mondo sirkal ochiw ler malong'o ewi kaka gichano mar neno ni jotuo ahinya to mago mag kute mag ayaki, kahera kod malaria ngimagi ok orochore kata matin. In the region, responding with renewed and new commitments to address the gaps left by this funding crisis, the Kenyan government has not responded effectively yet. We are concerned by this lack of urgency and proactive actions from our leaders when lives are at risk. The abrupt 90-day suspension threatens to undo decades of progress in the Kenya's healthcare system, particularly in HIV, TB, and malaria response. Over 150 clinics have been forced to close, affecting more than 72,000. And again, I repeat, affecting 72,000 people. By the time the freeze order was coming, Kenya had achieved 98, 98, and 94. The fear today is that all this may be eroded. Those gains may be eroded. And whereas we appreciate the limited waiver, today we are here as Kenyans to call on the U.S. government to probably consider putting aside all that order.